Sigana mar piny ngima Nelson Mandela na chielo kuom jogi koma ipara hinya mano siro somo nero mar ng'at manyako ka chielo koda gi dhialo ng'at nero mamiyo. Jondiko mopogore sebedo kalose ngima nero mar jok mamiyo nyiri ka chielo koda gi dhialo odiochieng' niri mar ng'at mamiyo. Kawuono ni en International Women's Day. Waloso koda ka weche gi mag mine geko sigana mare ka chielo koda ka ngima mar ng'at mamiyo oko e otich ngima ne dak mare ka chielo koda ka gi mbele mar piny Kenya kae. Nyinga en Haron Otieno to kawuono niri en interviews gi kuma teki mogik, interview jafwambo, interview nyanero Maria kachiel to gi interview jatendi. Ngeni seche moko kidhi marach kidek ndik ni kalam magoli. Machiegni chenro mari bar Kuku Mar Wach live Beatrice Wasonga aka Mwalimu Abito programs manager radio Namlolo e chenro mari mabire tipo achiel kende penyo na Lolwe TV nikech gini en marwa. Mwalimu idhi nade? Antie maber. Angima. Irio maber? Kabisa. Odiochieng' oteri nade? Wonderful. Kawuono odiochieng' wakoro dhi maber. Happy International Women's Day. Thank you. Erokamano ahinya. Nitiere ji mang'eny ma neni seche moko neni ka intiere timo program mar Shalom, jomoko bende oseneni TV mopogore jomoko bende winje radio. To onge ng'ama ong'eyo sigandi chal nade? Onyuoli kara kanye chako nade kibire weche geki? Hapa ni joma winjowa pile ong'e kuma nyuola kech mane wacho pile wan joma onyuol town. Onyuola town Nairobi, adongo Nairobi, asomo Nairobi. But kidogo class 8 kuno mago watimo dala Bondo, mama na nya Bondo. Koro ne wan Bondo for some time. Matime my KCP and then aduogo kendo Nairobi for high school and college. Seche ma isomo chako gi Nairobi kore kiduogo dala koso dala kidhi Nairobi? Anonyuola Nairobi, adongo Nairobi, class 8 no kende matimo dala. Ang'o mano kelo wach maduogo dala e class 8? Ng'ato nyalo paro ni seche moko penjo moko itimo penjo kanye? An KCP natimo Nairobi, Mombasa kunde. Ang'o duogo dala? Mam no yudo tich. I think then okanyal paro higano maber unless atimo the math mabe no kabere ahinya. So mam no the Sweetel Hotel Bondo sama Sweetel no yaw the brother no yaw Sweetel Hotel and mano bende area ne one of the things mosomo. Koro no dhi Bondo, relocate from Nairobi to Bondo because of that job. To nyithindo are more comfortable around ng'ama miyo ahinya kung'eny to wuoro samoro kunyal ng'iyo ute. So we had to move kod mam to Bondo kaja 6. Koro for the 3 years ne wan Bondo class 6, 7, 8 atimo Bondo township. Seche ma biro ni biro te kaka nyithindo te ko strange moko madong gi janyuol machielo? Waduto te ne wantiere Bondo. Ang'eni ma iri seche moko ni penjo ma kizungu luongo ni personal ahinya. Nyathi mokwongo, nyathi madiere koso chogo e family? Anane diere ka. Nitie joma dongo, then nitie joma tindo toka nitie ji adek. And then mbele na bende nitiere ji ariyo. Seche ma ng'ato dongo winjo kwacho ni an kadongo adana bed japuonj, adana dongi abed engineer, adana dongi abed daktari moro. Kani dongo bed jafwambo? From the word go. Onge any career mana wai gombo nadwa timo. Though my dad ne dwa na bed japuonj. To puonj no endo no kadwaro. So kane high school no chuna ni lazima ukwe na plan B. Ponono ni ma oko wako, what is it? So I started thinking around, then I was like, okay, anyalo timo laws. But ok na hero laws, just alternative, ing'yo ni mane ma sound nice. But all along ne en journalism. Benitire jomoko ma samoro ne miyo ibedo gi lek ni eri wacho ni anago mona bedi kaka ng'ane so ne diri mateka ni. Yeah, na hero Beatrice Marshall, my namesake. Ne entiere KTN. Yani nena Beatrice Marshall kama, and then back in the days you remember Jolendo negena Jonews go mane nyalo neno programs rarely. Koro Jonews go and then they were in suits. Koro sudu no ebana neno ga myself in future ambe na rwak. In fact from the word go ne en lendo and then TV. Mostly egi manadwaro. But in college fell in love with radio and then na transition koro. Sisi jomoko ma ng'ato dongo dwa dhi kamoro achini adana bed jafwambo. Bentie seche moko men wiji na like an koro fwambo ni kawuono jonya okadware koso kaka ne obiro ni papcha. Never in my life. Never in my life. Nahero fwambo from tinna. Nyaka kabiro nyaka sani a minute I still love it. Idonje media kara? Okay, practical media makoro ndika? Yes. 2010. Sabi wuok college, wuok okani eri chomo college mar media koso tire kawaro midonje podi? Actually, paro ni mano are one of the graces ma Nyasaye nomiya ni noka hustle ahinya.
After high school, noka join college immediately. So atimo some job, abedo japuonj in one primary, japuonj kendo in another secondary, and then atiyo bende gi jo, I'm forgetting their name, nitie NGO moro manitiere home. So I went home for some time, tiyo kode NGO no matin, then I joined college. Immediately after college, so I joined Lolwe, but I was in the field. I been in the field for about 3 months. And then Utera on air, nwachako koda Hakuna Kulala, the late night show. Is it Yogutieno? Hi, my friend. Kanye ma anyway, kanye motiego wa. Nikech ingeni ka in college, in your mind, okay, never in my life did I think ni atimo journalism, dilendo gi dho mama. And then kizungu, Kiswahili beo ka gine ahinya. Koro kizungu no ema nitie. Koro mar mondo mi bende natimo well in Lolwe ok ne yot mar mondo mi achaka gi the day programs. Dholuo na I had to work on that. Koro Hakuna Kulala ema nobedo training base mara. Watiyo gi Jakomenya, watiyo gi Selino, Ywanya Katolo e late night kanyo. Dono kabodha ahinya anyway Hakuna Kulala. That same grace mane omiya opportunity mar teach piyo. Aparo ni bende no konya nadongo piyo. Yes. Bichare kada penye ni Hakuna Kulala no time. Ko kiwuok anye ero ko sanga umeni wuok Hakuna Kulala. But so acha ni mono mano misuro ni eri. Iwuok Hakuna Kulala ichopo kanyero makoro inachielo kuom nyidendege koma iwinja ahinya retege kemagonagi. Itimo program ma breakfast ok jirite matimo breakfast ni in fact e Kenya mangima. No chopo nadi michopo kodiri jani mare mido sebero nadi live chino mari mar Kuku Mar Wach nyadendi Beatrice Wasonga aka Mwalimu Bito Misani Haron anonyuola e town atimo gimara mare e town dokla saboro e manadoke dala jomoko kawinje wacha ni oyo mairi nyalo bedo nyako manyathimo kuongo koso nyathi machogo mogika kata kamano wache ni Haron ani diere kar kanyo ero sigande kachielo kodaka gi media obedo nyidendege koma piny luo winja ahinya kendo geno kapuonjo ganda pile ka pile osebedo nade mitiri chieng' moro mano se ol godo modwa bolo piny koso podi live chelo mari mar Kuku Mar Wach e tipo achiel kende mar Lolwe TV ibiro isedonje media intiera Hakuna Kulala ibiro bichopo breakfast ani makoti mwiri sigande mido sebedo nade. Aparo no sebedo jani ma worth it. Nitiere challenges mago mabende jikale in life, but then worth it. The journey has been worth it. Watimo Hakuna Kulala, then from Hakuna Kulala I remember utere program we have Rumba Express. Yes. No kangeyo anything about rumba music. Hakiagi or can't understand again. But that love for radio and then determination mar dwaro gatimo gimoro to my best level. No kadwa ni munda fail. Komia area moro ni to munda fail. So I remember na dok dala. And my dad kind of ungeyo tombego matin to wadgi matin kurungegi maber. In fact en gi CDs mang'eny kama. So atingo CDs go onyisa thumbe manyalo gineta duogo godo Kisumo kaendi. I remember natimo ripping from those CDs mabedo ga big folder of Lingala and rumba music mane onge in Lolwe. Chieng' mana donjo kanyo na nago piny mime na akungo chieng' no. But so it osebedo journey, osebedo wuoth maber dongo from one level to another. And from that program achaka timo omeda moro ewi mano. Kora bedo katimo program moro on Saturday gotieno. Remember all this time I was Beatrice Wasonga and there was no this Mwalimu Bito. Koro I remember this name nayodo because of this program on Saturday at night. So yeah, maendi nikech the AKAs. I remember nwabet gi nyako Polo mama mana. We are thinking of AKAs. Inyalo keto ma inyalo keto siski mandonjo koda jowinjo notemo luonga ni negiluonga nango akiani BMW something like that. BMW itatoka fashion very soon. So koro I remember katimo this program and I came up with something not in part of the program. It was an idea I came up with to apparently let's make this fun. Angenian Saturday and thome and all that at night from Sario to midnight. Kora kelo segment moro mar just asking jowinjo questions moko mana ma light ma funny and we were just having fun. So so when somebody calls, they call me teacher now ni wanafunzi. So that is where the name Mwalimu Bito came from. Yes. Yeah.
Kaka nawacho ni chande napuonjo after high school, napuonjo e primary school moro to be napuonjo e secondary school moro. Ntiere kama ne wacho karima pod maka matin. Iwacho ni dhi kao CDs mang'eny gi mag rumba ipuonjo rende ko penjo kelo penjo moro. Sasa mwana wa chiko itoko winjo rende. Iwinjo ka jafwambo kata ngama lendo chalo ngama ong'e gimoro amora matimore. Nitie gik moko ma utimo ga research seche go kata ne ndiko book moro kamoro. Ochalo ga nade? Ne wan samoro joma winjo ga winjo. Angeni, you know the answer anyway. You happen to be in the same industry. Jio kamano, ni jafwambo ng'eyo everything. But the truth en ni ok wang'eyo everything. Ok wan daktari, nitie some things ma nyaki penj daktari. Ok ina lawyer, nitie some things ma lawyer nyaki penj lawyer. So that is where the chalo kagimi ng'eyo everything comes in. Nikech ok understand gimoro, in gi access mar yudo daktari moro. Ipenjo and then you understand gigo. Then koro inyalo kete language ma simple ma japiny winjo. Nikech ing'eni every career nitie kod terms mage madongo ma samoro kawaida mwananchi kaka in samoro kinyalo understand. Koro ka lawyer temo pimo ni gimoro to in gi that opportunity mar donjo matut ne oke ma chal nade. Koro ka ng'ibire yamo to koro ilere ka ng'at ma ka gima ine lawyer no to kin lawyer. En mana the research, talking with the people ma bende timo those certain things and then you understand godo gik moko. Koro kibire yamo to you understand gimoro, but it doesn't mean wang'eyo everything. Kinyi chung mondo michopi ready puonjo ganda kene mondo mitim tiji. Ang'o madhiri mwalimu? The passion. Yes. I love radio. Nitie, ingeni we are humans. Nitie seche moko ma ijony ma koni yawa den kambi wasonga wuora to kawuono da wacho ni mondo weya yue. But then number chiel you love it. And then number 2 in teach mundiki. The discipline and you must turn up. Ni se keto kokie gimoro ni mai sami donje teach mai gimo winjore tim. So the discipline gi respect mimiyo tiji miyo ya malo kata sami jony. Koro seche moko ichung ki jony idhi ka ok idwa, but kichopo kacha microphone no beda mbele ni to that passion already osemana mi moral mar tiyo tijno. Penj ma ji osebedo ka penjo to bende samoro jofwambo kaka un ukale midhiero moko minyalo poka ogoyo chunyi mi bende yol nikech kiwinjo radio ng'ane konya ma utiro jok mokao ka gima nigi duoko moro amora be chupo samoro winjo ka ibede piny omeri yol kod piny kosemano kuchopi. Nitiere seche moko ma nyaka iwinjo kichopo tung nikech gik moko mathoth ahinya mago ma bende bomba iwinj ma to in bende kaka ng'ato personally in be intie kod issues gi ma samoro in ng'ami dhi ire onge ng'eni jawinjo cha to feel ni ng'ane ka wanga pimo ne jalendo ni ka ng'a pimo ne to adhi yudo konyro indo samoro ng'ami approach kod tabu ma intiere kodo samoro bedo maonge. So sometimes mane momiyo Nyasaye bende is number 1 mostly in my life. Nikech nitie seche moko ma dhano waduok nyalo konyi. Nitie seche ma friends can come in nikech nitie gima friends nyalo konyo kata family. But nitie moro ma jogo bende ng'iyo ni hawawezi saidia. So that is where ka Nyasaye en your anchor. Ene midoki ire to kuna venya na kubebea hiyo mzigo tiwinjo yot moro unaendelea na maisha. Highest moment magi kama ne mide bed ni mugi kata gima ntimar me nyalo paro mikoni gini ka paro okawe mide nyaka chien. Okay. Wow. Jibo wacho I'm saying this nikech kori bet ka. Koro kata ni we penja man. Penja man no offer. But anyway, I said be the media for a while. Remember 2010 nyaka sani, it's a long time. I said to your colleagues maga mopogore, it's been an experience. I host gingani moko tinde onge media bende, jo moko dhi kuonde mamoko. I remember samane wachako host kodi. Wachako on fire, you remember? And wachako maliet and then diere kanyo things happen. One kodi wang'eyo. But immediately after loss of those things, I can really say ni after loso gigo eko makoro waduogo ni koro wadwa tiyo. We want to make wabed friends to on air, one professional and all that. I had a good time. Higa ma idiere kanyo no endo nikech it was not just biro teach, it was having fun at the same time as what you. So until now we are having fun. Deja winjo moro kata jane moro penjo ni to you actually need me have fun dire gacha. You have fun. Yeah, I'm still having fun.
Yeah, it's a good time. Kamana janeno mar Lolwe TV en chenro mari mar Kuku Mar Wach biro kawuonire wendona en japuonj, en jafwambo, en jalendo, jomoko be luonge ni Bishop nikech en yar Bishop Mwalimu Abito Beatrice Wasonga. By the way, nyakugo kodi mbaka wach mari kachiel kod familia. Jomoko penjo tin nyan Nairobi mabende osekawi tero kod agioti onge ot koso wach mar injili mimako motegna ahinya. Ang'o madhiri pile ka pile nyaka imak injili. In bende jatele media kaidi. Midhiero mage ma samoro ikale be chopo samoro winjo ka ng'ato ng'isi ni nyaka jatenda ok nyal chike ito. Odiochieng' ma kawuono inyalo nyiso ng'ama nyathi ma nyaka ng'o molo chutho mbele mari 10 years from kawuono 20 years. Abito do bet kanye. Hold that thought. Live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Achiel kachiel tipo mari mar Lolwe TV chenro mari mar Kuku Mar Wach na achiel kuom twageko mamit kendo twageko mapuonja ahinya wago mbaka weche gik mag odiochieng' mar dhialo, odiochieng' mar mine, International Women's Day. Gachiel kuom nyiriri go osedhi maber e fwambo kar ka ripode ntiere okinyi gokinyi opuonjo piny luo, oloso kolo, ochiwo geno molo chutho. Chenro mare mar Jumapil no ni Shalom mantiere nyakalono mar nam Lolwe omako piny ahinya. Ji mang'eny wacho ni oyo kacha chande wayude geno mara. Programs Manager Radio Nam Lolwe nyadendi Beatrice Wasonga aka Mwalimu Abito live and sigana mang'eni gombo winjo kawuono kiny kachielo kod chieng' machielo nyaka chako dogo kwaye mondo duogo kendo go kodwa mbaka kendo. Mwalimu, media kachielo kod aka gi family life in kod keny koso keny onge. Yeah, mano tadier. Yes, mano karwako kenda. Yes. Chalnade, I balance in a media koniere. Marriage life nyakibed mama bende. Samoro kidoke ot. Bende neno ka celeb chanda. Samoro jadunde loso kuito koni. Ma Beatrice Wasonga celeb. Ere kaka media bedo? Yes. Okay. Celebrity no ba ana feel gani jomoko emuka wini celeb. Yes. But in all the time ini film nani ka nabito ta film nani anabito. Koro samoro kidhi functions yes. Teka unashtuliwa kai neno the way masamoro ji receive go kaka dhano wuok kodi eka it rings on your mind okay an big deal somehow. Yes. But manok chanda ka dhi oda. My husband number chiel is my friend. Yes. Koro nitie sama ka waromo to wano osiepe oromo. Koro that to celeb thing mano okayie bendo kanyal yie mondo mi odonje nikech mano chanzo namba chiel mar ketho gima ber ma afil ni wantiere godo. Ana mother to nyithinda sama dok e ot so story ya kazi imebaki kazini, story ya useleb dhoni gin betinde gichako understand tich matiyo. The first born tinde ose koro kodhi kamoro to nyalo nyiso ji mama yangu ni but mano anok chanda. Sama ine ot to family issues. Sabi wuotho kod nyathini kata nyithindi kod wuon paru bende donjo kamoro. Mai Mwalimu Abito kata dhi church kata dhi function moro. Mai Mwalimu Abito. Ochalo nade bende chando gi chando wuon paru ne yawa chuma ng'eny damoso na bende ot nyathindi bende chando gi ji mang'eny moso mami. Yes. Gino wamezoea nikech mostly by the way they okono wadhi waromo giji so gise gazoea gingen my son emawacho gani hey mama unasalimiwa kila mahali tusimame hapa tusimame because sometimes bende winjo ko ol go kejo kuchop kumonego benudhi nikech ichunka but I thank God jaoda understand the kind of teach mantiere godo ong'eyo ni relate gi different people to understand ni ma to teach onge gima chielo ma okalo kan nikech ng'eni ka in gi dicho ma is insecure to obedo matek. In fact nitiere nyiri manoseweyo tijegi kech ofeel ni okay wacha ni rescue marriage koro we teach chande omanye machielo nikech ng'ate samoro ka understand. Abito king'iyo chien seche moko achi ni in ot kata chande Abito en ng'at mamiyo tiwinjo weche moko ma ji wacho ni ng'ama miyo mane media ok nyal iti keny mare o nyi media gi ogin nyiri magalagala. Ang'o minyalo wacho king'iyo kamera ni tir? I think mano is a personal choice. Yes. Bedo ni dwa bedo jaratero kati dwa bedo ng'ama wang'e ng'eny kati dwa bedo ng'ama ok settle, mano is a personal choice. Ok wanyal define godo jok manitiere media. It only happens ni joma nie media gin famous. Koro mane momiyo stoch gi winjo ng'ane iwinjo ni ng'ane dichwo weyo ng'ane oweyo dichwo ng'ane otimra nikech gin joming'eyo to ji adi mani oko ka endi ma bende owere gi chwo kata chwo no weyo to ji ok
because gin joma okong'e, but it's something ma happen oko kucha, but and I feel it's a personal choice. Ka yiero ni adwa bedo faithful ne oda, adwa riera gi oda tir, matija kik define mano makero tija kendo dwa ketho gino, it's a personal choice. And allow me medo bende ni wi personal choice no endo, it needs God big time. Nikech inyalo bedo na dier mano ken kiti, ok in nyako ma wang'e ng'eny, in nyako ma nochomre gi chwore tir to chwori no bionge go gi wach, ihero malich, ok idwar ketho keny. But in a media you understand how it is. Jok ma waromo godo, iromo gi jok moko mabende nitiere e calibers maggi, ng'ato penji namba ni ng'ato dwar, koro samoro ino kidhi manyo to e itiji pok iromo gi ng'ato mantie gi a different agenda. So mano bende kanye kama bende Colson Nyasaye bedo kodi, kata in bedo kodi Nyasaye mondo mi Nyasaye okonyi. They say ni sexual sin you run away from it, nikech sexual sin unajua inakufuata, so you have to run. Koro sometimes ka ok Nyasaye ma bende guide iko ni asi bwana nioni ada biro kodi e wach mari kod muma. Iwinjo muma hiye sani ya wach gimoro kama makodoga ni sexual sin run away, manyiso ni en gima luwi nyaka rengi. Kabedo gi paro nero ni mane omiyo mwachi mondo mi run away, but abiro kanyero abito ere kaka ise keep clean. Winj scandals kani abito te maira abito bedo posted kanya chande ango ere kaka keep clean. Akiane okay, kata keeping clean. Not really. Yes. Nyaki ibed space no endo nyaki miji the space to reach you. Yes. Okinyal beda ng'ama gele ka gima okichuote mamosi madwaro kodi wach moro. Yes. But bende madwaro wach moro ang ni notice. Kori miye the opportunity mar hello, idhi nade ber wawache weche ari adek ma ok otenre gi manto kineno kodok kucho ko kanye kama in bendi kete tiendi peny to Nyasaye bende konyi e wuodhno endo. But I really won't say ni keeping clean an dhano. Yes. An bende antiere kod weaknesses maga, nitie kuonde ma asefolie, ma asedokie chien, en ang'uono ma wadoke chande, en ang'uono akia nang naluong nying Nyasaye nyadi 30 ei gini. Nikech mana anyway an mane ema osekipa, ok ni koro ni ana chung ter kama en ang'uono. Ok ni achung ter kama an bende nitiere kono moko makira chaka dok mana chine tie msalaba nikech en mana ng'uono. Mano ok pacha, mano paro mach kod migo menyadendi Beatrice Wasonga, mwalimu Abito mabende en programs manager Nyakalondo Mandamlo. Dieri ng'ato nyalo podho kama to wacho ni ka dwar piny to chung kendo to paro ng'uono mar Nyasaye amedo dhire ka odhi mbele. En jatelo osebedo telo nade bintiri kuonde moko manyalo chini yoyo telo ni ajok gare mondo mi abol piny ang'o madhire mabende nyalo jiwo ng'at madonje media saniri. Programs manager yudo tijni nade? Okosiema appointment. Anyway, an gi telo telo luwaga gi thuon, okasega hero telo ahinya. Nitie kaka telo bende ng'e ni di olimiti gi some things and then oketi ibedo kamoro ma tiese jomoko ma idwa mana be free, but koro ni jatelo koro samoro oketi dembri e yo moro. So but anyway noyuda no gineno the office felt ni anyalo tiyo tijno. Yeah, koro ne omiya tijno endo mar mondo mi atime. Iwacho seche moko ng'at mamiyo koyudo telo to seche moko watigi tamnire onyalo biye pone jika mana nyono jomoko onyalo feel ni oyo ma edi ng'ama jatelo onyalo chulo kuor. En adier ni mine samoro chulo kuor ka gin e lew mag telo? Ang'e ni en International Women's Day. Yes. I defend ga joma mine to be kama ok gidhie maber bende I mention, but okadwaga ng'iye kamano. Ni otende ng'ama miyo biro pone ji obiro timo ABCD. I think ni jatelo marach en jatelo marach, whether en miyo ama en dichuo. Ya jatelo marach en jatelo waseneno maricho machuo mathoth, maricho mamon, mabeyo bende ondhe same machuo mabeyo to kod mamine bende mabeyo. So I feel ni ok en gir mine kata gir chuo. Binti moro komise kala kata chai moko wukom joma chuo macho ni hoyo ng'ama miya nyisango ng'ama miya kanyal chike ita komise kale. I thank God ni wantiere kod team ma machua. Yes. Gin joma chuo kod nyiri ma machua. Ma seche miwacho wach moro makoro chuni ni nyon tiendi piny kaka jatelo to gikawe kaka chik manitiere, ok ni koro ni in ng'ama miyo. Asetiyo kod joma wan godo gin jok ma gin machua, nyalo luongo gi kamano. Wachini to kod muma
Imako Biblia sahihi. Mane life na. Yes. Mane ma osechopa kama ntiere ni. Ang'eyo ni nitiere talent ma Nyasaye okete iya. Yes. But on top of that talent, mar mondo mi nitie ji mathoth mane nigi talents na walizimia mahali. Koro mondo mi achop kama sechope ni to kuma dhie bende I hope ni adhi chopo mabor. En wach Nyasaye ema osekuza nyaka e level no endo. I thank God ni ne wabedo brought up a family ma ong'eyo Nyasaye. My dad being a bishop, mama wayalo wach Nyasaye. Koro ne iketo wae wach no endo. But as a child, nitie level ma kichopo utafuata njia yako. But I thank God ni naduogo in this to mane ma osekuza nyaka kama nitiere ni. Bro chuna mna kwa director mara dano meda nyeri moko matin nika twag ni pod meet matin lakini wachiki ni tiege. Bende weche ma kanisa osega chapo yore mag tich. Kata samoro ngado penji ni ang'o me winje shalom to kawuono winje kigoyo more ang'o me winje shalom kawuono kigo wood fi more bende seko bido ka chapi. Goya in that style. Yes. To not goya per se but a few people se penjo no. Yes. Ni unafanya aje Sunday moke and then weekdays kama endi to koro ina piny moro nono. Like this is work. Wantiere kod jok ma war maluwo wach Nyasaye no endo. Anafanya kazi kwa kampuni ya pombe ama ya ndawa. Ngeni manoko nyiso ni koro ni mane en. Iyo ni kazi. Okay. Mane gima medo dhiri mbele. Yeah, mane tich. Mine moko minyalo ng'iyo chien miwachi ni oyo ng'ane gi ng'ane gin mine miluore ngima ni king'iyo kamera ne tir. Yes. Manang na kwan piny ngima yao. Yes. Hey. Okay, wa generalize. Being it's Women's Day, kik keta e kukun mo ni ndak ni luongo nyinga. Koro being it's Women's Day, anyalo wacho ni joma mine mago mabende no yao ne mine mamoko yo in every sector. Kata king'iyo politics, nitie joma mine manokuongo maginyiso chir moro ma momiyo ng'ama nitie no fune okay. Kata wan joma mine kara wanyalo timo ma. So big up to mine go eko. Ne giyao yo kama ne yo. Nitie mine mathoth mano payo ne ji yo kata mana e media kaendi. Nitie time ma chuo mano dominate media kama sani mone mathoth. Nikech ne nitie mine moko mano telo mbele. Mano ng'iyo kacha to wacho ne gini kata na nyalo timo kaka ng'ama miyo. So big up to mine go eko. To big up to ourselves wan bende mano losnwa yo to watiyo godo. But we wacho ni gin minege kuma ng'eny ahinya. Nitie nyathi ma nyako moro mang'isa nieri. Ngimo chopo kode e kona mogik. Kochungu kinyi okone kan tiere geno mara mora. Samoro nyalo bedo yor school ok dhi koda ber. Samoro yor keny, samoro ni keny nero ma igoye penyuru penyo tieno. Samoro bende ni yo nero man ngimo somo to koyudo tich. Samoro ni yo nero mag chiemo bende samoro onge. Samoro en na kanyo okone mbele to okone chien. Tos nagi nyako machal kamano kinyo kamera ne tir. Gima nyalo wacho wi mano en geno, kizungu luongo ni hope. Kama geno nitiere gimoro nyaka timre kanyo. Ingeni kata joma tuo biro yudo ka jomoko tuo mang'ani ohewre ahinya to ng'ane boko ohewre ahinya to yudo ka ng'at ma samoro ko ohewre ahinya ni endi wito ngimane to ng'ama chielo ni to bada na ng'ang'ana. Gima timre ga kacha en hope. Ng'ato kose lose hope kata kituo mitse ni ina isiendi kumek ni nakufa. Somehow you die. Koro hope ka ng'ato nitiere godo to kata sama intiere kama tek, intie kama otimo mudho, to intie kod geno ni one day, ok ang'eyo ni en karang'o, but one day gik moko dhi lokre na an bende adhi neno ngima maber. Then kanyo en kama inyalo bet ma irit. Koro geno ni ema kik ilal, kik iyie mondo geno ni olal. Ka geno chako lal makoro ifil ni hiyo imeshindikana, hiyo haitawezekana, gini tinda olgo kik mano donj matieki. Nitie samoro minyalo bedo frustrated anyway, mi feel ni imeshindikana, but bring yourself up again, miri hope. Nikech when you have hope to sach Nyasaye kabiro chopo, things will just work out. Timane ni sani entire class adek, class abiro, secondary, high school, nyaka university oda bedo media. Nyaka sekinyo kamera entire. Do your part. This school kaki this school no endo. Team work hard e ginene ni mar school nikech school nyaka bed part of it. To kuza gima intiere godo no endo kuza, and then gima no katemo manyalo advice ng'ato mar mondo mi otim ng'ama dwa somo weche mag media. And I concentrated so much on English. Ingeni kata kana somo anyway, even in school Kiswahili ne wateme atima ni koro wadhwa kal penj, but no kakete maino na. I think that was a mistake. When it comes to media, get maino a languages go duto te be good in Kiswahili, be good in English, and be good in your own language. Nikech you never know kuma penj kinyo keti. Yeah.
Okay. Wach moro moko penji migeto mondo milosie gimoro moko penji ko mondo miwachi kapok. Penjo moro motelo about future. Ngima mabiro aneno kanye. Ahero media but ok abi tho e media. At some point biro chopo ni koro media koro wawere godo. But gima benda aneno mbele na ohala. Business, my friends, ani angeni wasoyo wiwaye kanyo nendo to gombo mara nitiere kit ohelni moko ma agombo ni mondo mi abi atim mbele kanyo ok gin matindo tindo, gin ohelni madongo ma need pace madongo dongo, but trusting in God ni kinde moko abiro timo neno again in that magi gik mana wacho ni nadwa timo kande. I want to be big in business nikech ok abi siko e media. Amen. Iluongi ni japuonj nyaka iluongi puonj boro mogik gimoro ma ire modhi dong godo ma chieng' no par godo mo mabit no biro kaso chieng' machielo nyaka go mbako chi magi mag tedo ji ok ong'eyo pat mari moro machielo ni niyo bende matedo ahinya chenro mari mar kuku mar wach chope giko mare. Kata kamano kapok watieko en japuonj sa saya mong'amo dhoge mondo mi olosi nyaka londo weche mawuok kuome gwedho ganda kendo gichiko itgi mar mondo mi giwinji. Wamiye thuolo mar tieko chenro ni eri mana ko puonjwa puonj moro matin asto idbene bedhi sign out kaka ng'at nero ma jafwambo aweyi koda gindiko ne mar ndiko mag gore oludhe mana ndiko bugno ero mar coming to birth nogo sigana mar ng'at ma miyo Paulina manochako pinye kor weng ka ji nochayo gikone ka buk ne rumo norumo bugno ero kane ni nyako mano neno taya nyako mano luor kendo nyako mano dhial ma bende inyalo neno bende siganero machielo bende mar The River and the Source kaachiel kod buge mathoth mokalo mosedhialo ng'ami gima wachiyo machiek okodewo kumonyuolie okodewo kaka ichako wuoth mari to kiketo wang'i kuma idhiye ibiro chopo kuma idhiye nero minete adhialo Happy International Women's Day. Tekno program Nyasomo ndiko moro nyoro. I'm sorry I can't remember ni ne en verse adi, chapter di verse adi, but I think ne en Exodus wuok ma ne loso e wach moro kanyo manyo maka. Nyasaye omiya roho ne, Nyasaye omiya several things and then utieko kanyo. Ne omiya craftsmanships. Loko mamoko luongo ni talents. Koro mane madwani mondo mi awe godo jok mawinjo whether in ng'ama miyo or even jok machuo, joma tindo, joma dongo. En ni ahinya to joma tindo, nikech joma dongo samoro isegik kari moro. Ni Nyasaye noketo gik moko e lweto ok gimoro achiel. Ng'eni wawacho pile ni kila ng'ato Nyasaye omiyo talent moro. Ok en ga talent moro, en talents moko. Koro lamo mara ni mondo mi ng'ato fweny the several talents ma Nyasaye okete lweti. Ok ochuno ni nyaka bed gima ni nyalo timo gi lweti, na nyalo suko, anyalo loso chweyo gik moko. Samoro en idea moro ma o drop in your system. God does that several. Samoro ibeda beda kama then idea moro drop a system ni feel ni by the way mano nyalo konya kata nyalo miya pesa. Mwandu ok los ka dhano bet. Mwandu iloso ka ng'ato timo gimoro to nyaka lazima ujitume. Koro otena sani ni yar mbapi kaka ng'ama miyo we yie ni gini oketie ka kun moro ni gimoro achiel. You don't need to have gone to school. Nitie jomoko manoko yudo privilege mar dhi school. Nitie gik minyalo timo kata ka ok ni dhi school. Provided ni ya wangi penj Nyasaye ni en ang'o mikete iya manyalo timo godo gimoro. Tibro identify, ibro neno gik moko kata ka en ga ng'echwe gimoro. To tindi timo hala weweyo gik mone gichwe ka. Gika chwe in your spare time samitimo handi ni nyalo kelo gi medo gika tim several things gik ma Nyasaye mi nyalo mar timo timgi weweyo ni antinda timo mama chana weyo zifanye zote gikone tibiro yudo gimoro e iye. Ilungani Haron Otieno. Erokamano. Nyasaye yar. Thank you.